na rebolo wakili temnoa katika manya koronga juangisa ni koradhi county manoma Migori kama wantiere gi jafambo marwa George Juma mabende no kantiere gi moko kuom jopinya mabende dwaro loso kotende kod kaka MCAs magage osechalo tije magge. Juma mosi ni misawa aneno ka Migori otwo kothoko go machiegni. Na koronga jongo go muska luore kod ng'ikruok mano mar duol mano mar George Juma kanyo haparo ni ntiere kaka mtoka no kadho kanyo samoro modhi gi duol kata kamano wabiro bedo kwa tudre kedo gi nyawadwa George Juma mar mondo mi walos kode akeni bende gisani koro aparo ni lai mare mar duol koro ni maber wawinja na George Juma kaloso koro wanene to MCA betio makare to ang'o monego gitim ne oganda nyaka oyier gi kalore kod chike mapacho kae. Adwa ni mondo kimia thuolo mondo achak kod adwa ni chori machiegni ka kawuono nitie bura mar MCAs madhi nyime Nairobi kama bende gitwak yore mopogore opogore ahinya mar bero tijgi to ahinya e od bura kaachiel kod chwalo dongruok ni oganda. In adwa ni ng'ene tiwuok e ward mane to tije MCAs gin adi to be ing'e tijni to bose timo tijgi nyaka noyiere. An awuok e God Jope Ward, ae polling station, Ang'anga polling station. Tije MCA maduong' ahinya tama wacho. Nikech kaka kamae ward mara, tije MCA mara akia gima nyalo wacho kuom nikech pok naneno nyaka ne. Wabedo gimora mora kata barabara kata ng'owa gik matino tinogo kaka ne wamiyi ombulu nodhi olorore dalane. Makoyo kata mane station gi te wan gi namlo wan gi gine moko mago ma Migori kama chal Mlambo gin pok na winje kata ni wuoyi nyinge bende jikia kiwacho ni kia tije MCA tich mokwongo en chung ni od bura kacha MCA ni dong odhi od bura sami wache no king'e tije to kata kok idhi e MCA ni owuon ko wuoyi tije MCA kiko pane samoro in kode gagenga moro tije MCA ste kok iluongo nyinge MCA ni chal ka ng'ama no ka ng'ama yware kode tije MCA mokwongo e chuni od bura kacha nyaka ne yiere be nitie chenro mag dongruok madhi kari ma mago tim MCA nego tem. Agoiro kamano gima rach ni nyaka ne wayiere modonje od bura kata wuoyo kende pok na winjo duonde MCA mara pok na winjo duonde kata e parliament e od bura kama wuoye mam gochwa ka pok na winjo duonde kata mana sane ground marwa pok na winje kata liete sani oloro kobiye ochung ni kayudo sida moro to oro ni siling 200-500 kanye kama ugikie ana kwayo ni MCA ok ang'eyo marwa mane wayiero ok ang'eyo ni kaka gichale ward mangima nikech giketo ni ka ng'ato dhi kaka kama e gidwaro ni gidhi dichiel nikech tich mane oyiere samoro kia. Erokamano kumparo wadhi piyo kichako gi nyingi tije MCA kata kok iluongo nying MCA mari gi gweng' miwuoke be MCA ni osetimo tije ma in owuon sama ni yier MCA no dhi otim na ma gima. Erokamano ginyinga giluonga ni Frederick anjakom mar bunge Suna West. Gi sani onge gima nyalo wacho kuom MCAs mang'eny nikech percentage maduong' ni sama MCAs campaign ginyisga jopiny gima gidhi timo. Ginyiso jopiny dongruoge ma gidhi kelo to sechego gionge gi gima iluongo ni Ward Development Fund. Mamano e gima onego bed ni kata kama gintiere mano e gima onego bed ni gi fight ne mondo giyud Ward Development Fund mondo gibed gi pesa mar aguchgi ma kapo nodhiye kaka mijumbe nigi CDF mano e gima onego bed ni MCA mora mora maponi nitiere bura mora mora kata Nairobi madwaro romo gi president gimany kaka ginyalo yudo Ward Development Fund mondo gibi gitinwago e ground nikech sani wang'eyo ni pesa te ni e lwet county en tije ni o representa e parliament kacha to gi timo oversight mar county kaka governor tiyo gi pesa aparo ni gima onego bed ni gitimo kata mana kawuono kata mana nyoro kata tich adi pok waneno ka MCA oluongo bura mar kawo pach jopiny kata kidwa pandara kata idwa ger school kata idwa tim ang'o mago tije monego bed ni ginyiso jopiny ni wadwa gero school kama be en gima owinjore nikech samoro idwa keto school kama ne jopiny ok dware school jopiny ne dwaro pi samoro idwa keto pi kama ne jopiny ok dware pi
Koro magi gik monego bed ni wang'eyo ni tich monego bed ni gitiyo. To adieri gi sani kata mana sani kaka waneno nyocha waneno ni kian giringo gidwa ni omed gi msara ginigo ok bi konyo. Msara ok bi konyo. Gimany kaka ginyalo yudo World Development Fund mondo gibed gi pesa makata mana MCA mabiro 2027 ong'eyo ni koro nitiere World Development Fund ma kik iwuotho tikono japiny ni adhi payo ndarani. Pesa dhi keto maromo kama nikech in gi pesa ne agulu. Adhi loso gima kama nikech in kode. Mapiyo kichako gi nyingi MCS nigi tije momigi. Tije gi bengi timogi. Erokamano gi nyinga Peter Wuor. Adwa na wachi ni tiji MCS ma Kenya ka ok gisebedo ka gitime maber according to pacha nikech iyudo ka samoro jogi kwaseyiero gi ka gidhi malo kocha ng'eny jogi moko ok duog kata kor gwenge kuonde moyiergie moko lale e taunde kopone gi akata oko kocha. Mar ariyo sani nyawinjo ka giwuoye weche mag musara gi kaka dang giyud pesa ma giyudo ka dwe orumo. Aparo ni kaka owadwa wacho an amedo siro ni MCS magwa onego bed ni ging'iyo pesa moro madonji aguchgi ma kaka en jatelo machiegni gi japiny e ground okawo pach japiny to ng'eyo gima timore ma japiny dwaro to ka en gi pesa cha to kodi koro ginene ma kwan mwadhi goyo kalure gi mar sirikal higa manyien pesa ma kama wakete tich machalo kodama. Mane tich maparo ni ka MCS nyalo timo to nyalo bedo ka konyo japiny ma kabisa nikech magi jotelo ma wan godo machiegni. To pogore gi sani miyudo ka samoro gin gidhie assembly malo kucho onge pesa samoro chuno ni nyaka lu kata mana jatelo moro kata gavana. Ka gituomore gi gavana tiyudo ka tich be koro donge koro gweng ma gimitimo maber onge. Koro mane gimomiyo na paro ni mane gima jo MCS magwa okete pachgi to giriwore kaka sani giriwore Nairobi cha to giyud pesa ni mondo giduogo gi kor gwenge gi kik giduog mani gidhi kucho mana manyo msach gi kende to giduogo maonge gi pesa machalo koda magi manyalo konyo. Ka we thuolo nono kata ng'e kitiyo gomende county Migori ka biseno ka MCS luwo kaka governor tiyo kod pesa jopiny be imiyo duoko ne pesa ne otie kode kama maber koso marach. Aparo ni yiero biro kendo gato ka gato bro dok samoro kalure gi gima gitimo. Adieri manitie ni pesa ma samoro sirikal okelo kata county ka MCS magwa poko ka okang makare mar luwo kaka pes gi tiyo maber. Mana adieri mok wanyal wuondore. Iyudo ka samoro gidhik malo kuonde go to gima giluwo malong'o onge. Koro wadhier ni ok ging'e tijgi maber nikech kata nyocha waneno ka senators obiro Migori County ka ng'iyo wach ma kaka pesa tiyo to MCS wanogo monego bed ni konyore gi senators tijni to ok wane ka gitimogi. Koro kwang'eyo ni en ng'a mane manindo kamoro. Koro aparo ni ka ng'ato nyalo ng'eyo tichne to nyalo bedo maber kabisa moloyo weche moko ma samoro yudo ka gidonjore moko lure gi tich momiyo jopiny oyierogi. Mana mapiyo sachwok kichako gi nyingi MCS kamiwuoke kata Migori tije magitimo ng'iyo kaka county tiyo gi pesa tero pacho bura kacha be gitimo kaka winjore. Mokwongo an giluonga ni Walter Kisiagro ana kwa ward docket mar Suna East e Migori County. An gima neno MCS ne wakawo mwayiero to kendo ne nitiere gimiluongo ni devolution to gik matimore e county government mar Kenya te mok wakawo mora ne gimoro moremo japiny iluongo ni civic education. Sama jogi osedhi kaka en mjumbe ma ripode wakelo to biro e county level. Koro sani kwasekele e county level to pesa ma e national bede county level mondo mi gi overside kata tijino kaka timore onge. Koro wakwayo ni kar mondo mi medgi pesa to gikwong ng'i maslahi mag joma ni osiptal. Sani wach mar sachendo cost of living tek. Koro gima ber gimany pesa mondo gidhi gitim amendment e constitution e riwruoggi mar MCS no te mondo migi World Development Fund mondo common mwananchi oyud development e Masinani. Ka ng'amogik mana machuok piyo kichako gi nyingi wasawa rumo be MCS tiyo makare tijege ma chik omiye. Okay, mokwongo iluonga ni Morrison J Onyango aya Kakra ward kaendi. To tije MCS gin adek mokwongo en legislation, representation to gi oversight. Aparo ni sani ka wang'iyo kaka piny mar Kenya chalo, nitie areas moko, for example kaka Migori kaendi, ibiro fwenyo ni nitiere areas moko ma
ya ibro fanya ni areas moko ma MCS ok timre nade ok deliver but anta gone ero kamano nikech MCA maro ma kaka award osebedo ka pesa matin mimiye otiyogo koro anda ba gimana kwan mondo mi med gimana pesa maro matin ewi magi dwaro mondo mi nikech jogi bende ma kinde ka kinde gidhi nyaka liete be ka gidhi jopiny dwaro mondo tim nade mondo mi gony koro aneno ni tini apart from kose med gi pesa mar mshach gi chak med gi milongo chak constitute gimoro milongo ni ward development fund mondo mi kinye koro weche mag development koro ginyalo bedo ka gitimo maber kaka man to ero kamano George kamano kinyalo winjo mano mokuomo gani kaunti Migori bende winjo ka gigolo pachgi kaunti ndiko kod tije mag MCA winjo ka gilero kuonde ma MCA osetimo gima bende MCS pok otimo ka bende giwani gima duong' ng'ene nego koro mi MCS pesa dendo kaka Ward Development Fund ma bende koro ginyalo timo go tijigi mok ni nyaka odhi ogo chonge ne governor mondo eka michendo mag dongruok e kuonde ma giwuoke. Erokamano ahinya Juma, wawinje yo makare jopiny bende loso e yo makare kaluwore kod tije mopogore